Trevor, weche siasa tek to bende gi yot. Oluwore gi side ma ng'ato nitiere. Kawuono ki choko dhano abich tipenjo ng'ani ni wadhi koni, wadhi kuma ber koso wadhi kuma rach. Dhano adek biro wacho ni wadhi kuma rach. Dhano ariyo biro wacho ni wadhi kuma ber. Kawuono wan e broad based government. To joma mang'eny nigi penjo. Is it good or bad? An kaka Victor Ngola wacho ni ober. To gik mane waketo ne sirikal duto ka pok otimgi. To wadwa noti otimgi. Wadwa ni mondo otimgi. Mondo kwa bed satisfied. Complete ni sirikal dhi maber. Koro nyaka sani. To kodhi maber. Ponono ni okotim gigi to koro kaber to broad based ni onego bare ODM owuogi koso. Ing'eyo Trevor, siasa kaka wanene gi kaka en opogore. Kawuono kwa wuok e sirikal ni to waduoko jo opposition kendo 5 years. Mana diri mantie moko nyal tamore. Kwa we sirikal ni nwa we ni tup. To waduoko jowa e opposition kumiga abich. Wamaki amaka gik ma wadwa ni gitim ka to wachuno gachuna mondo gitim. Ka bende manyaka wabede. Man kaka Victor Ngola neno ni kabe to 2027 kaka